1.86 billion shillings daily if the protests continue to disrupt businesses as we have witnessed in the last 2. Johala mangara e boma ma Nairobi kwano lal kaluwore kod mach mowang'o mwandu mathoth e odiechieng' ma kawuono. Mach ma kamano wachore ni nochakore kowuok kuom kemikol mag loso wuoche. Kata kamano, geche mag mach mag kaunti ne ochopo kendo konyo simo majno. Jatend obila Mangara Sajni David Oyango masirano kendo lero ni nonro matut dhi nyime. Tumeweza kupoteza mali ya dhamana ya milioni 50. Pamoja ukiweka na building na nyumba yote, tumeweza kupoteza kiwango kikubwa sana cha fedha siku ya leo. Pahali moto imeanza ni duka ya viatu. Hiyo duka ya viatu kuna upande wa nyuma iko chemicals zile ziko na rangi ya kuchanganya ndio watengeneze viatu. Hapo ndio moto ulianzia. Na neighboring shop ni duka ya furniture, alafu the other shop ni duka ya chemist. So duka tatu ndio zimekuwa affected, but uzuri response ya officers wetu ilikuwa very fast. I'm happy that the responses from the residents was very swift. We've experienced very minimal cases of theft. I'm happy that the members, the mechanics around and the traders around have really responded.